Wany mabende idendo ni Commander in Chief mabende en kom mikao kod jatend piny. Bang'e en lemo mar jamadar mabende koro gola no mako nyaka e thone. Tok jamadar iluwe kanyo kod Lieutenant General kaeto bang'e Major General. Major General iluwo kod Brigadier kaeto bang'e Colonel. Tok Colonel nitiere Lieutenant Colonel kaeto bang'e nitiere Major iluwe kod Captain, Lieutenant mogik en Second Lieutenant. Piny owacho koro osegolo chenro mar iko mar jamadar kotenore kod kaka chik dwaro. Odiochieng' makiny ma en tarik 20 dwe mar ang'wen higani, mosenindo jamadar Francis Ogola ibiro chiwne luor mogik mimiyo jatend jolweny mibiro time alap ma Ulinzi Sports Complex Lang'ata mane boma Nairobi ka chakore saa 7 mar odiochieng'. Chieng' Jumapil, tarik 21, alam ne ringre ibiro bagi e skul primar ma Senator Obama kogelo manitiere gweng' Mang'ia podi e kaunti ma Siaya. Welo ikwayo mondo bediko chakore saa 4 mar okinyi. Tarik 26 dwe mar ang'wen, alam mar rapar ibiro bagi ne jamadar Francis Ogola e alap ma Ulinzi Sports Complex Lang'ata mano e boma Nairobi ka kochakore saa 3 mar okinyi. Nyakoromogi kopogore koda iko mar jamadar waikonu moko weche manyien mamoko kamoting'o nyaka iko mar joma moko mabende nyotho e masira mar ndege mane onego jolweny 10. Warang'ane ni gin weche mage mabende wamiyo pek. Kendo ikne dhi bedo very simple, en kunyo bur tibuoye kod seat tiike onge sanduku. He is a man of simplicity. Familia mar jamadar Ogola olando ni ok bi ike gi sanduk mak mana ni biro boye kod sit kalore kod dwaro mar mosenindo. Jonjore mojo gweng' Makaben Elgeyo Marakwet kama masira ndek jolweny notimore nyoro. Yesterday's unfortunate accident needs expeditious investigations that will put an end to any speculation. Jotelo mag Azimio dwaro mondo piny owacho kas nonro e wi gima nokelo masira mar ndek jolweny mane okelo tho mar jolweny 10. Nyakoromogi tudri kodwa e namba mar ote machuok menari adek auchiel nonono. Kao kamano bende nyalo yudo achiel kachiel e mbui mag oganda wantiere achiel kachiel e mbui mar Facebook Ramogi TV, wayudore bende achiel kachiel e mbui mar YouTube Ramogi TV, yudore e mbui mar X kachiel kod Instagram duto Ramogi TV. Nyinga Simfroz Okinda. Kawachako ni mosenindo jamadar Francis Ogola ibiro iki chieng' Jumapil tarik 21 dwe mar ang'wen higani. Kotenore kod dwaro mare ni mondo ike thuolo mar seche 72 tok thone. Dwaro mabende oser kod piny owacho. Kalore kod wadgi jamadar Canon Hezekiah Oduor, Francis Ogola bende dwaro mare ne en mondo ike maonge sanduku kendo nyasi mar ik mare kik kal seche 2. Ma e chenro mar ik mar jamadar Francis Ogola mibiro iki e dalane mantiere gweng' Mamor Ng'ia, kaunti ma Siaya. Seche 24 tok thone, chenro mag iko mar jamadar Francis Ogola osechakore e dalane mantiere gweng' Mamor Ng'ia, kaunti ma Siaya. Ma en ataro mar kaka oganda joluo ng'iyo timo chenro mag jodito, ahinya to ne jal mani kod mbi maduong' kaka jamadar makinde mathoth iko ne chenro mong'ith kendo kawo thuolo malach. Anyuola mar jamadar Francis wacho ni Ogola ne en ng'ama jambola kendo ng'ama ochanore manopango ik mare motelo ne thone. Inadhi lime Ng'ia. Mo wacho na ni Perez katho to kiki kel complications inang'ei. Onego ika within 72 hours. 48 kanyalre to ka nyalre to 72 hours. Wachano ni iko general chieng' Sunday mabiro ni. Odong' na kiny kende. Owadgi jamadar Canon Oduor oyango ni Ogola nogombo mondo ike nyasi matin maketgi mar Jo Salam kama ibiro boye kod side ka jamadar ne ok dwar sanduku. Ikne dhi bedo very simple, en kunyo bur tibuoye kod seat tiike onge sanduku. He is a man of simplicity. Nyamin mosenindo Peris Onyango noloso kodwa kowacho ni owadgi noseikore ne thone kendo kinde duto nosiko goyo mbaka mar thone. Bonyisa kata kamano idhi ike. General no wacho ni en ja army nyalo tho anytime. Koro no loso ways ne maber ni anytime motho bende na dhao ne kabisa wacho ni in dongi ng'e ni tin.
ani maduong' ni an mabokwongo tho. No, death is a reality. Jamadar Francis Ogola oyuagi kaka ng'at ma jambola kendo mane konyo oganda e yore mopogore opogore. Ng'ama bro chulo fees ni nyithindogi. Because general onge ga ni mara kiang'ono en oromo gi nyathi Kikuyu, nyathi Kamba, nyathi kiang'ono to en ochulo ni ga fees. Owacho na ni moko nitie machulo ni fees magibiro after graduation gibro go nairo kamano to kiagi. Ai tachwo lore, tachwo sim. Nyasaye mondo orite kama odhiye. Ringre Jamadar biro wuok Nairobi chieng' Jumapil gokinyi kama ibiro lemne kaeto iike mana chieng'no. On Sunday, the body mare dhi a Nairobi gokinyi, tikele Ndoro St. Thomas Church ACK, ilemo ne Ndoro kanyo kose lemne, titere dala ne tiike the same day. Anyuola mar Joel Ogola okwayo kwe makende thuolo ni mar kuyo motelo ne ik mar Jamadar Francis Ogola. Ji nyalo bedo kod paro mopogore opogore. Wakwayo jogo duto mantie ka jogweng' kaachiel gi jo Siaya as a whole, as a county or Luo community, ni mondo wabedru gi kwe nikech magi gik manondiki. Nikech wabro yudo welo kuonde mopogore opogore, wabedru gi kwe kane wahero general adier mondo waik gi general maonge koko moro amora. Nyasi mar dhialo higni 100 mar nyuol wuon General Ogola Joel Oyeyo biro dhi mbele kaka nochan motelo ne tho mar Ogola. Familia mar General Ogola owacho ni nyasi no idhi tim kanyakla kod lamo ne kanisa mar St. Thomas Nduru Anglican mane General Ogola ogero. Owadgi kod nyamin Ogola owacho ni nyasi no oyaw ne jopiny. Wachano ni iko General chieng' Sunday mabiro ni. Udong na kiny kende. Kuro di chieng' makiny nwabedo kod anniversary mamusemo mara 100 years manego bed chande. Nyasi mar baba to koro kubidhi to pod we are going to have the catering services will be here because now they are visitors. So since Francis wanted people to eat, please you people come and eat. Come and eat. He wanted people to come and eat, and he told us to invite everybody to come and eat. You are welcome to come and eat tomorrow, Sunday. We had already prepared for meals. Kweth mar Azimio la Umoja pod dhi nyime gi penjo. Piny owacho penjo buora ewi kaka jatend jolweny Mathurka Francis Ogola ne oyudore e gwenge ma Sandare Elgeyo Marakwet kama ne masira mar ndek kalapapla ojuke. Jotelo bende ne osiemo wang' piny owacho mondo ne ni nonro ma ibiro timo kata nonro ma ibiro tim opedhi e lela. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth. Ndalo achiel kende tok masira ma koch mar kor lwasi mako jatend jolweny Mathurka Jamadar Francis Ogola gi apisas mamoko 9 mag jolweny, penjo mathoth podi omako chuny jopiny kaachiel kod jotelo. Kweth mar Azimio la Umoja tich abich ne owuok mar rakruok kod piny owacho ewi kaka masira no juko Jamadar Ogola. The questions Kenyans are asking in conclusion is whether it is routine for the Chief of Defense Forces to go and inspect construction of classrooms. Was this a plan hatched within the military or was it a directive? There are many questions which beg answers. Even the visual images of that accident, I don't want to say anything more that may prejudice investigations. They leave us with anxiety and answers are needed as soon as possible. Sisi tumeuliza kama wanaazimio ya kwamba tuwe na a public inquiry kwa mambo haya. Vile vile kuna vitengo vinavyohusika kwa uchunguzi, lazima wafanye uchunguzi huo. Lakini huyu kuwa ofisa wa juu zaidi katika majeshi yetu, no effort or resource should be spared. Tangu tupate uhuru, hatujawahi kuwa na mkuu wa majeshi amefariki akiwa kazini. Huyu ndio wa kwanza. Na kufariki kwa hali ambayo Generali Ogola alifariki. Azimio mane ochiwo twak margi bang' chopo e paro Ogola mabore ka nowacho ni adieri nyaka nyenye lela tok nonro ewi masirano. Yesterday's unfortunate accident needs expeditious investigations and
This will not only help ease the already tense and anxious feelings of Kenyans, but it will put an end to any speculation. The investigations must be open and reports made to the public. Tunatarajia huu uchunguzi ufanywe, na hatutaki tuambiwe ya kwamba vile imekuwa inasemekana no stone will be left unturned. Ajali nyingi zimefanyika. Kuna ndege imeanguka kule Kajiado ya kijeshi, kule Lamu, ukienda upande wa Garissa, ukienda upande wa Pokot, Elgeyo Marakwet, ndege zimeanguka, ajali karibu 5 zinafuatana. Lakini uchunguzi kufanywa na ripoti kuwekwa wazi. Liet mar tho mar Jamadar Ogolano bende nyuolo penjo wi arita makare mag ndeke ma itiyo godo gi apisas madito mag piny owacho. Ka jolony mana kaka josiasa mathurka kwayo mondo piny owacho olok tanga mar geng'o midhiero makamago. Tuko na ile National Air Support Department. Lazima ndege hizi zote zikaguliwe kwa sasa. Tujue ile wazungu wanasema the serviceability ya hizi ndege, airworthiness of all our air assets. Lazima sasa uchunguzi huu ufanye, sababu ndege nyingi utapata ya kwamba zimekuwa kwa miaka mingi. Kuna ndege zilinunuliwa na hayati Mzee Moi, bado zinatumika. Kuna ndege zimenunuliwa zikiwa second hand, na hii inaweza kuwa hatujui vile zilikuwa zimetumika kule nje. Inaweza sababisha haya yote tutaka yachunguzwe. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Sama piny Kenya ochako ayanga ndalo 3 mag yuago jolweny KDF 10 mane wito ngimagi e masira mar ndek kalapapla. Jotelo mopogore opogore pacho ka pod medo oro ote mag lit kod kuyo ne familia mar jatend jolweny e pacho kae mosenindo Jamadar Francis Ogola kaachiel gi jolweny mamoko mane olalo ngimagi e masirano. Ndege no mar jolweny ne olwar e gweng' Masindar mayudore Elgeyo Marakwet kar saa 8:20. Sharon Ong'ao ni kod mathoth. Kinde manolanda yanga tho mar jatend jolweny General Francis Ogola gi jolweny mamoko 9 manothe masira mar ndek kalapapla odiochieng' manyoro. Jatend piny William Ruto wacho ni piny Kenya e kinde thuolo mar ndalo 3 mabiro chakre odiochieng' makawuono biro yuago jolweny mosenindo. The nation will observe a period of 3 days of mourning commencing tomorrow, the 19th of April 2024. During this time of national mourning, the Kenya flag, the Kenya Defence Forces flag, the East African Community flag, and flags of all formations of the military shall fly at half-mast in the Republic of Kenya and in Kenya missions abroad. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua oyuago jatend jolweny Francis Ogola kowacho ni ne ogoyo kode mbaka nyocha e romo mar osigo mar osara mar jotije piny owacho manotimore e kar romo mar Bomas. Gachagua opuoyo General Ogola kaka jal mane mor kendo ne en gi kido maber. Ne otiyo ne piny Kenya e rang'iny mamalo kaka jatend jolweny, tich manotimo gi chunye duto. Omedo ni piny Kenya owito thuon manochiwore ne piny Kenya gi nyalone duto e chwalo arita e pacho kae. Okony Nyasaye mondo ochuny familiane kaachiel kod familia mamoko manowito jogegi e masira mar kalapapla. Jatend riwruok mar Azimio Raila Odinga gi min ode Mama Ida Odinga oro lit gi kuyo ne piny Kenya kwacho ni giyudo buok maduong' kaluwore gi tho mapoya mar jatend jolweny e pacho kae. Raila wacho ni giriwore gi piny Kenya mar yuago General Francis Ogola, jalweny mane piny Kenya ogeno kendo notiyo ne piny Kenya gi tekrene duto. Ocholo mos ne familia ne kaachiel kod jolweny duto e pacho kae kanyakla kod piny Kenya mangima. Bende omedo chwalo ote mag lit gi kuyo ne familia mag jolweny mamoko manothe masira mar kalapapla. Kolamo mondo Nyasaye omed hoyogi kendo chuny jolweny mane olalo ngimagi onind gi kwe. Jatend migawo mar jolweny Aden Duale oyuago General Ogola kaka jal mosebedo katiyo e lweny kuom thuolo mar higni moheo 40. Omedo ni kaka jatend migawo mar jolweny e pacho kae osebedo kotiyo kode machiegni.
Oywage kaka wadgi mokwongo, osiepne kendo kaka jatich wadgi e migawo mar jolweny. Duale omedo ni rapar mare biro siko e historia mar piny Kenya. Omedo bende lemo ne familia mag jolweny mamoko manolalo ngimagi e masira mar kalapapla. Jotend migepe Musalia Mudavadi oriwore gi jokenya mamoko e ywago General Francis Ogola. Oywage kaka jala manochiwore mar tiyo ne jolweny e pacho kae. E kinde mag lit kod kuyo, Mudavadi bende oro kuyo mare ne familia mag jolweny mamoko manolalo ngimagi. Bende oro kuyo ne jatend piny ma en jatend jolweny kendo komanda maduong' mar jolweny e pacho kae. Min od jatend piny Rachel Ruto okwayo mondo alam makende odhine min od General Ogola mong'ere kaka Aileen Ogola kanyakla kod familia ne duto e kinde makamagi. Bende okwayo oganda mapacho ka mondo tim rapar ne familia mamoko mag jolweny manowito ngimagi e masira mar kalapapla. Kochogo muma kare Zaburi mar 34 kare mar 18 mondo Jehova obed machiegni gi joma chunygi onyosore kendo ores joma chunygi ool. Gavana ma Siaya James Orengo bende wacho ni sirikand kaunti ma Siaya oriwore gi piny Kenya e ywago mosenindo General Francis Ogola. Oywago General Ogola manonyuole kaunti ma Siaya kaka thuon kaluwore gi mise e tijene. Omedo ni tho omayo gi ng'at maratego maneteo piny Kenya gi Uganda duto. Gavana e kaunti ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o oywago siepne General Francis Ogola komedo ni nowinjo girom kode odiochieng' makawuono e apise e kaunti ma Kisumu. Komachielo e lo migawo mar somo, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogo ochwalo ote mag lit gi kuyo ne familia mar General Ogola gi jolweny mamoko 9 manolalo ngimagi e masira mar kalapapla. Omedo ni General Ogola gi Lange ne otho bang' timo apedha e Skunda Beach. Komedo kwayo oganda modak nyandwat mar Hoho mar Okak mondo bed gi kwe kaka ranyisi mar chiwo luor ne jolweny mosenindo. Jolweny wetene kaka Kanone Eric Okeyo bende ywago tho mar General Ogola. Komedo ni en gima lit ka General Francis Ogola tho e masira mar ndek kalapapla. Kata bed ni kinde thuolo mar higni 40 en lai mosebedo koyude tiegruok. Omedo ni tho mare kik bed kayiem nono kaluwore ni notho kokedo ne arita kwe. Jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi oywago mosenindo General Francis Ogola kaka osiepne mangita manowinjo gibed godo gi romo kode machiegni e kaunti ma Siaya. Tho mare ni mubira poyani en tho ma kawuon kaka Atandi sana on behalf of jo Alego Usonga manjo e kumodakie. Watimo mos ahinya ni familia mare wuon gi Joel Okech nitie kendo nyocha orwako higa 100 kiny. Familia majo kakan malego Usonga mama Sumbi mosurai nya kod osiepete. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Lit kod kuyo koro mak familia mawuok e gwenge ma Nakuru kod Kirinyaga bang' yudo wach lal mar joheragi mane wito ngimagi e masira mar ndek kalapapla manyo podho ma omuoch mach kendo weyo ka jolweny 9 owito ngimagi. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. E kaunti ma Nakuru, e kar dak ma Shababa e Nakuru West, rumbi mag lit kod kuyo okwako dala Dickson Litali bang' winjo wach ni wuodgi machogo Hilary Litali ne en achiel kuom jolweny mane owito ngimagi e masira mar kalapapla mane olwar momako mach odhiambo manyoro e alwora mar Sindar Marakwet. Omboleza, taifa linaomboleza. Kapten Hilary mane jahigni 29 ne en jatich e apis General Francis Ogola ma bende ne owito ngimane e masira onogo e seche mane gimakore e wuodhe mar dhi rango skunde mane oger manyien kod jolweny e Marakwet. Ujumbe uliweza kuletwa kupitia kwa maafisa wa KDF kutoka 3Care wakiambiwa akisema kwamba ndio wako karibu na sisi na wametumwa kutoka headquarters ya kwamba walete ujumbe kabla hauja weko kwa TV ama hauja kuwa announced na president. Familia Hilary yengo ni wuodgino nyocha ka hotel mondo tia apis jatend jolweny General Francis Ogola dwachiel mokalo tok medore somo mar dhi e ong'ala manyime kowuok e bedo captain mondo bed meja. Kwa ne tarehe 6 tukienda kupanda mahindi kwa shamba, but neno ambalo aliniacha nalo akaniambia, mama, narudi Nairobi, nimerudishwa kwa ofisi ya CDF na nataka, tulikuwa tumeanza mjengo wa nyumba, nataka huu mjengo Mei
nianze kufanya roofing. Alafu July ushift kutoka Nakuru to Kitale uanze kutengeneza boma. Wakati alimaliza college ya training kama askari, alikuja kanisani na akalete sherehe kubwa. Yaani watu wa kanisa wakuje, wakule, wafurahie na sadaka ya kanisa. Familia ni koro dong managira paro wuodgi mowe ochien dhako gi nyithindo ariyo mabende emane gigeno kuome kaka nyangile mar dala ka gipare kaka jal mane jambola manoero miyo ji nyiero kinde te pod ne en kod lek mar medo sombe chop dwe mar 9 higani mar chopo e rang'iny mar bedo meja e yo motegno. He has been the breadwinner. He has been what we need in our life. He has been our support. Na amekaa kuona ya kwamba wazazi wake wanakaa kama wazazi wa ofisa. E kaunti ma Kirinyaga bende, anyuola mar John Kinyua Muridhi, yango lit kod kuyo, makoro mako dhod chunygi, tok winjo wach mar tho wuodgi, mane giparo ni otony e lak masira makamano. Wakati nilirudi nyumbani nikaambiwa na hata Kamuku, aliniambia, lakini aliniambia yeye yuko uhai. Ameanguka na ndege lakini yeye ako kwa hospitali. Nikiwa nikifumilia kidogo, hapo ndio rais wetu alitangaza wale wameshakuwa na hiyo, wameshakuwa pamoja, na alimtangaza kama hata yeye alimwaga dunia. John Kinyua Muridhi alitangaza ni kwa kusikia hivyo kiongo yangu ikaruka kidogo, nikaona mambo yangu yote kushapotea sasa. Joseph Muthi kako wadgi mosenindo John Kinyua lero ni mamage ne chunye tek kane wadgi dwa dhi tich lweny, kata kamano wuon mare to ne osiro. Sani koro giyango ni gidong kod fuk maradhai e familia gi kaluore ni wuodgi no emane konyogi. I am the way I am kwa sababu ya yeye ndiye amenisomesha wakiwa na Grace mpaka hapa nikasoma high school, akanishikilia. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto telone jotend migepe kod jodito mag piny owacho mare e timo limbe e dala jatend jolweny mosenero General Francis Ogola e kar dak ma Riverside boma Nairobi. Jatend piny owacho ni tho mar Ogola ne omiye buok ka opako Ogola kaka jal mane chiwore mar tiyo ne Jo-Kenya. Ruto yango ni gwelo mar Ogola e achiel kuom gwelo mabeyo mosetimo e piny owacho mare. Chris Owino nigi ler. E seche mag midhiambo, safar ma jatend piny William Ruto ochopo e dala jatend jolweny mosenindo General Francis Omondi Ogola e kar dak mar Riverside e bore Nairobi mar chung' kod anyuola mare. Jatend piny oten kod jalupne Rigathi Gachagua, jotend migepe kaachiel kod min ode Rachel Ruto. Ruto wacho ne otamre yie ni General Ogola onindo bang' yudo wach ndege mare olwar e kaunti ma Elgeyo Marakwet, kendo chuno jatend migawo mar lweny Aden Duale mondo miye nonro malong'o ni en adiera ni Ogola ok onindo e bade. Yesterday was truly bad. But because I am also sure, and because I know, General Ogola was a devoted Christian. He believed in God. And that gives us the courage, even in this difficult time, because we are sure that he is somewhere at peace. We were discussing many things, and I think sometimes the futility of life is a bit worrisome. That just the day before, we were discussing with him the future of this country, the safety of our people. Here again now, we are preparing to bury him. He came across to me as a person who was not only a believer, but a very fine gentleman who was also very professional, and that is the general we know, and may his memories live forever in all of us. As Joel has said, we all shared
and we share different memories of him. I have had times that I've met him in the village, even in funerals, but you would not think that he was a general. He'll just be one of the people in the village. I hope that in grieving the General Ogola, we would appreciate patriotism and being Kenyans, just like we are united in grief today. I can tell you General is resting right now with a cheeky smirk on his face. So, nyinyi msivurute sura sana. Na yeye even in death anashanga, hii watu, what is the issue? It's going to be well for all of us. Jatend piny omedo wacho ni kuom jotelo duto ma osegwelo e piny owacho mare, General Francis Omondi Ogola emane omako chunye. If there is one appointment that I made that I am very proud of, it is that of General Ogola. Because he deserved the appointment. Ruto oywago tho mar General Ogola ka owachone e lal maduong' ne piny Kenya ka achiel kod migawo mar lweny. A very big difference. From where I sit, with the amount of information I get, General Ogola made a very, very big difference. His leadership, the fact that he could reach out to all actors, the synergy he had built with the police, with the NIS, and with all the other arms, was just on a different level. Ne osungo Ogola kuom kelo lokruok e migawo mar lweny kuom thuolo machuok mane otelo ne jolweny mapacho kae. And he was a professional. He was a leader. And in the short time that he was our chief of defense, he made a difference. A big difference. Over the last 1.5 years, we've had very minimal terrorist incidences in the country. It's because General Ogola was smart. He knew what to do. He provided leadership. Motelo ne mano, ogai mar Azimio Raila Odinga kod jotelo mamoko mag Azimio bende ne ochopo mar kuyo kod anyuola mar General Ogola. General Francis Omondi Ogola idhi iko e dala ne kar chung od bura mar Lego Usonga e kaunti ma Siaya chieng' Jumapil. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Istima piny Kenya okuyo kalure kod tho mar jatend jolweny Francis Ogola kod jolweny mamoko chiko oganda gweng' Makaben e kaunti ma Elgeyo Marakwet kama masirani ne otimore, wacho ni masirani oweyogi kod lit mathoth. George Juma nigi mathoth. Tho mar jatend jolweny Jamadar Francis Ogola kod jolweny mamoko chiko mane otimore e kaunti ma Elgeyo Marakwet odiechieng' manyoro bang' dek jolweny gore piny omulo chuny jo-Kenya mathoth. En masirano bende koro pod oweyo ka jodak e kaunti no ma Elgeyo Marakwet pod chunygi lit mokalo. Sisi imeaffect sisi sababu kazi yenye tulikuwa naendelea kuifanya hata leo imetuaffect sababu kazi imekwama na sisi tumehusunika katika jambo hili. Hata leo bado tuko na husuni sababu watu kukufa namna hiyo ni tukio la ajabu kabisa. Kazi tumefunga kazi leo, hata sijui ni kama hata wiki moja tufanye kazi kwa shamba kwa sababu hakuna nguvu imeisha. Alex Kosgei Menjadak e gweng'no mar Kaben en achiel kuom jogo manochop mapiyo e kama sema ndegeni ne otimore. Helikopta ilikuja kutoka Cheptulel Boys yenye ilikuwa inapeleka mkubwa wetu wa jeshi, likakuja ikafika hapa chini penye unaona hapa chini penye Makariko. Hiyo ndege ilikuwa na ngurumo mbaya sana, hiyo propeller yake ilikuwa inasungua kwa njia mbaya. Hata sisi wenyewe tulikuwa tunafanya kazi kwa shamba tulikuwa tunadhani mkubwa amekuja leo kutembelea kwa shamba,
kwa sababu tulikuwa tuna karibu tukule lunch, lakini kwa bahati mbaya kumbe ndege ilikuwa inaanguka. Kosge wani masirani mano yakaja tenjo lwen Jamadar Francis Ogola kojo nyomoko chiko ni owito ngimagi omiyo en kod jima moko pod chunygi ntiere kod lit mokalo kakata chiemo pod otame. Jana tuko kula kwa hii shamba, leo hatuchakula, sijui hata kesho tutakula nini, lakini kwa hiyo tunasema tu Mungu atusaidie. Sisi wenyewe tuko kwa shida, ndio tena shida nyingine inakuja. Hata mpaka saa hizi kazi ya shamba imesimama, kazi ya manyumbani imesimama, kila mtu saa hizi amehusunika kabisa. Kipto Biafra mabende enje dagwego makaben wachni ndegeni mayo ido masira ne kalo machiegni kod kama ne gitie puodho kagino wuon ne giparo ne kana ndegeno ne ng'iyo chenro maggi e puodho kanyoero. Kata kamano olero ni mana bang' dakika machuok ema gineno ka ndegeno ne olwar. 8:30 ikapita shamba letu, tukasikia ngurumo mkali wa helikopta kubwa la jeshi. Sasa tulikuwa nafikiri inatua shamba yetu, lakini ikatua. Wakati ilishika chini tukasikia sauti mkali sana, sekunde kidogo tukaona moto imeshika. Kipto wacho ne achiel kuom gi ne ogo simo ne achiel kuom jolweny mondo ni ochop kanyo machiegni mondo kone oresgi, ka bende kindeno gin bende ne giringo e kama sani ne otimore mondo gichiw kony. Chairman wa shamba letu Dennis Krop akapigia mwanajeshi naitwa Koskei wa Samu Hepe Suko, akaambia kuna ndege imetua shamba letu na imeshika moto. Koskei akasema muende muokoe hao wenye wako ndani. Wakati tukaenda hivi tukapata ndege imetawanyika kila kona, tukapata watu wameungua na moto mkali ilikuwa. Tukaingia ndani tukatoa watu wenye walikuwa wamenusurika katika hilo ajali la ndege. Jodak makaben wanyen gima lit ne jolweny mane odhi mondo koro konygi e kedo kod kweth mag njore ma osebedo ka koro hinyogi, bende koro wito ngimagi ka koro bende gikwayo kwe ne familia ma owito jogegi. George Juma, Ramogi TV. Jolweny ariyo mane olalo ngimagi e masira mar ndek kalapapla odiechieng' manyoro oiki. Brigadier General Said Nzaro Charo oiki e dalagi mantiere Kadzengo Kanamai manitiere kaunti ma Kilifi ka Captain Mohamed Karo Sora oiki e gwenge ma Heilu Moyale mantiere kaunti ma Marsabit kaluwore gi chik mag Din Salam. Jotelo mopogore opogore mane oyuore nyasi mag ikogo oseyo masich ndek kalapapla kaka gino molalo kata mokelo lal mathoth ne oganda ma pacho kae. Sharon Ong'ao miyowa mathoth. Mana bang' dakika matin tok saa 6 mar odiechieng', ringre mar mosenindo Brigadier General Said Nzaro Charo chopo e dalagi mantiere Utange e kaunti ma Mombasa e kopo mare mogik. Brigadier General Swale en achiel kuom jolweny manolalo ngimane masira mar ndek kalapapla odiechieng' manyoro. Familia, anyuola kaachiel gi osiepe oywage kaka jalweny mane ohero tije kendo nochiwore ni tiyo ne piny Kenya, kendo ne en jal mane familia ne odewo wang'e. So tumepoteza mtu mwingine muhimu sana kwa familia. Jana nilipopata habari hizi niliuliza mara 3 ni Swalehe yule mdogo wangu ama ni Swalehe mwingine, lakini baada ya rais kwa speech yake kuzungumza nikathibitisha kweli kwamba ni Swalehe Said ambaye ni huyo mdogo wangu. Imeniuma sana, inasikitisha na imekumba familia yote watu wa Majaoni na imekumba familia yote ya wanajeshi pamoja na watu wote wa Kenya. Tumepoteza kijana ambaye alikuwa mkamavu na mpenda kazi na kuchapa kazi na kuangalia usalama. Familia ne koro dwaro mondo piny owacho okaw okang' mar kedo kod masiche mag ndek kalapapla mosebedo ka neno e pacho kae. Jatend migawo Aisha Jumwa kaachiel gi Lieutenant General Mwinyi Kai manochopo e nyasi mar ikono e lo piny owacho e gwenge mag Utange motelo ne ik mare e dalagi mantiere Kadzengo Kanamai e kaunti ma Kilifi oseo masirano kaka gino mokelo buok maduong' ne piny Kenya. E kinde ma magi timore e gwenge ma Heilu Moyale mantiere e kaunti ma Marsabit, ringre Captain Mohamed Karo Sora donjo e msikiti mar Heilu ne alam mar ringrene. Gavana ma Marsabit Mohamed Ali manotelo ne apisas mag piny owacho e nyasi mar ikono oywago kaka piny Kenya owito jolweny manochiwore e tijigi mar jiwo arita kwe e pacho kae. Gavana Ali okwayo oganda ma pacho kae mondo lamne familia manolalo jogi e masirano. Hii ni hasara kwa kaunti yetu, hasara kwa taifa letu kwa jumla, sababu Kenya ilipoteza
jenerali wa kwanza taifa letu, ni uchungu kwa rais wetu na uchungu kwa Wakenya wote. Vile vile tumepoteza wafanyikazi washupavu kama yeye. Jod Buramasaku Kanol Dido Ali okwa Uganda mapacho kae mondo weregi weche malandre mbui kendo chiw thuolo makare ne jotim nonro mondo yanga dier mar gima ne okelo masich ndek kalapapla no. Is the best in the fleet. Kama Air Force iko ndege 5 ile mzuri kabisa ndio CDF atatumia siku hiyo. Kwa hivyo maneno ya speculation ndege ndio ilikuwa mbaya, wacha hiyo tuachie investigation. Lakini pilot 1 na 2 they were the best. Sharon Ongao, Ramogi TV. Tok weche mapego nyakaramogi ora ni mondo wakao yueyo mokwongo chenro en marangichwelo saa en achiel gi dakika 35 kikidhi mabor pod waikonu weche mamoko. Asewacho nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Skiza chapa, ushinde. Jina lako hili? Majina kamili? Kiwango cha hela? 50. 50,000. Mpe ndonge, inaitwa ndonge. Tunakupa na zawadi. Kadongi. Asante sana. Robai Achimba. Nashukuru sana. Uzidi kushiriki Skiza Chapa. You never know, unaweza bado ukapata pesa tena na tena. Skiza chapa, ushinde. Baka moro mana dwana manya goni. Ina na kabongo kode nyathi mana kwelo. Adwa nyisi gimoro kuom siribu ya kaka ni dikawe nawe. Okanya kaw gima pok miya go. Kaka dhi kawe kik tagi design. Machegni kende weche mamoko en ni onge winjruok moro amora mosebede kind riwruog lakteche mar KMPDU kod piny owacho odiechieng' mar 2 tok doho chiko mondo gidonje winjruok mar tieko ng'anyo margi. KMPDU noromo kod migawo mar thieth kod riwruog Governors tok wach ni gilosi mopogore kaluwore kod gik ma gidwaro kuom jokanyo ariyogo. We are not in the tunnel yet. Once you get to the tunnel, you know, but this sets forth the momentum that we seek. And when things meet the grid, we will be able to close this matter sooner than you think. However, we'd like to call out the counties that are yet to implement the CBA because now the hammer falls on them. They're the ones who are delaying our processes of calling off the strike. We do realize that there are counties which have not promoted members and they're sitting on their able lands and actually doing nothing about it. We are waiting upon them. A return formula must always contain all the issues addressed in the strike notice. If we brought the issue of medical insurance, it must be captured. If we brought the issue of interns, it must be captured. But the issue of our necessary areas must be captured. Issue of postgraduate training and postgraduate remuneration must be captured. The issues of fees for postgraduate, the issue of employment of doctors
all these issues must be captured. The CBAs for the referral hospitals and for national, the teams to negotiate it. This must be captured in return to work agreement. So a return to work agreement is like, it's like a blueprint for the issues that we put in the strike notice, that therefore gives the anchor to the implementation. The internship issue, we have packed it, albeit briefly, because there's a court order that came out and was served last evening, that the judge had stayed the illegal and irregular SRC circular, so it has been stayed. So we are just having a discussion on the modalities at which they can be posted as we wait for the outcome on the SRC circular, because what we realized that the circular was what was introducing bottlenecks. Jatatije mar Airtel Ashis Malotra oyango ni Airtel Kenya osiro lai mar duol mochung'ne weche tudruok pacho ka medero ni Communications Authority of Kenya maduoko piny nengo goyo simu. Duol no yango ni bech tudruok nodok piny koa siling kara senti 58 e dakika nyaka senti 41 e dakika chakre tarik 1 dwe mokalo. Mae notimo mondo konjo Kenya otude mayot, wach momiyo Airtel Kenya oduoko piny nengo mar goyo simu juma ka juma kod dwe ka dwe. Reduced the pricing of our voice bundles, popularly known as Tubonge AllNet, monthly and weekly products. This will ensure our customers will continue to enjoy affordable call rates across networks and within the Airtel network. For Tubonge monthly AllNet, we've reduced the price from 300 shillings to 250 shillings. Customers will enjoy 300 minutes and SMS, which they can use to call across networks. They will also continue to enjoy free calls within Airtel network. This a small reduction which has come about as a commitment towards the entire country and customers, we are further reducing and passing on the entire benefit of this reduction to our customers so that they can continuously enjoy much more affordable propositions from Airtel. We've been investing very heavily on the network. In the last 4 months itself, we've added more than 300 sites in Kenya. And we are aggressively pursuing the network expansion agenda in the coming months also. Dial *487*3# to get this song. Ikrine wuoth mar dialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yaw yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Weche tuke ni jatend migao mar lony manyasani Lido Walo kwa jera mag Gor Mahia mondo jowuog oko Jumapil mar pako timno e sach tugo mar Mashemeji Derby e paw tuke Manyayo. Gor Mahia dhi rado gi AFC Leopards kae tugo mokalo Gor noloyo Leopards gonde 2-0. Owalo menjera mar Gor Mahia notimo libe karo rako mar club no elap ma M-Pesa Foundation Youth Thika kama nomiyo gi omenda maromo siling Ghana 500
mar miyo gi mijingo. Gor Mahia e motelo League sani, KFC Leopards to nie thuolo mar 8. So, if you're going to play that little trick. I've said many a time before, and I want to repeat, that there is no need for the private sector or corporate entities to start their own football teams. Yeah? Because sponsorship to any sports entity is for purposes of marketing and branding. And the greatest branding you can get as a corporate concern or a private sector entity is through the community football clubs. Although ni game ya mafans ku brag, but sisi kama team tuko tu na aim ya kushinda ligi, tunataka ku retain ligi, so tunachukua tu each game at a time na tunataka 3 points. Nyakoromo gimana mane thuolo mane wan go e chenro mar ang'ich welo kamano kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa e chenro ni saa 1:46 waloro ang'ich welo. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa Elizabeth Otieno.